Ng'anyo ma kawuono nobedo kod pogruok ka ipimo gi ng'anyo ma kinde mokalo. Rowere motese ni Gen Z mathothgi ne igeno ni dhi chopo e ng'anyo ne ok onenore ka jong'anyo manochopo ne opogore gi mago ma osene kinde mokalo. Thoth jodak e boma ma Nairobi nobedo mabor gi boma kaluwore gi ng'anyo manochan bagi e pacho ka thoth apeyni bende neni nono. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Kuom thuolo mar dwe achiel mokadho, rawere matindo mag Gen Z osebedo kawuok oko kar rombgi kendo bago ng'anyo e bombe mopogore opogore ma pacho ka. Kawuono, thoth oganda manowuok oko ne ng'anyo ma kamago ne ok gin rawere mag Gen Z. Kwan mar jong'anyo go bende nodok chien ka apaya Malang'ata ng'wech nomuoch e kind obila gi jong'anyo, gino manokelo luoro ne johala e kar logo mauta manie alwora ma Nyayo. Mano ochulo dukni kaluwore gi kuo mag mwandu ma osebede kinde mokalo kaluwore gi ng'anyo makamage. Jong'anyo nochomo mach chuny apaya makale tok alap Manyayo kendo ng'ielo kite kendo geng' apaya no nochuno obila ng'ielo kite go oko mar yawo yo ne oganda. Moko kuom jong'anyo nochuondhi kendo orwaki nyamburko mar obila e kinde ng'anyo makamago. Tulikuwa tuko kwa msafara tukielekea airport, tulikuwa very peaceful, tunaimba tu tukidance. So all of a sudden polisi wakatuweka katikati, wengine wakatokea barabara juu ya town, wengine wakakuja wakatoka katikati ya Bonyala roundabout. So hivyo wakaanza kutupa tear gas. Wakati walitupa tear gas tukaanza kudisperse tukitoroka, wengine tunaruka fence ili kujiokoa. So kwa hiyo Bonyala roundabout ndio waliweza kupiga mtu mmoja risasi kwa mguu, mwingine wakampiga tear gas kwa kichwa. Sasa ile walikuwa wanajaribu kuhepa na hakuna mtu alikuwa anarusha mawe hata kidogo. Tulikuwa very peaceful, but police ndio wamekuja ku provoke. Tumekatoka town, wanatusindikiza nyuma. So little do we know wako na nia kutoka katikati ili waweze kutumaliza. That was very unfortunate. Hata tukashindwa. Hawafanyi shooting, wanapigwa tear gas kila upande. Pande ya chini, pande hii. Hata wengine wakachanganyikiwa watatorokea wapi. Sasa mimi tukashindwa. Hii nchi kweli tunaelekea wapi? Na ile kitu tunasema, stop killing our children. Listen to them. Nyamburko mar reso jotuo mag riwruok mar Kenya Red Cross nochopo mapiyo mar kawo jogo manohinyore kendo chwalo gi od thieth. Giwacho ni okang' manokawo gi jatend piny Kenya William Ruto mar walo kendo duogo e apisi moko kuom jotend migepe manoteng' lwetgi mogo en ataro mar dwach oganda jo Kenya mane dwaro mondo mi kik duogi e apisi. So we are demanding the 5 CS, the likes of Kindiki, Duale, Wahome and others, and Tuya. We are saying we don't want to see them in the office. If President William Ruto wants us to keep up demonstration, let those people don't be even given any position in that government. Because when you dismiss person, you are saying this person is incompetent, he cannot run the work you have given him. We don't know why he has returned them to work. E kinde ng'anyo makamago, ng'at achiel nochiel gi magina mowito ngimane e kaunti ma Kakamega kae gwenge ma Kisumu, ji adek oyudo hinyruok e ng'anyogo mano obagi e boma ma Ahero. Lydia Okeyo, Ramogi TV.